Rachael Omollo ma olap dhoge ndong' ne od bura ma Bondo e yiero maduong' mabiro kendo Maika ne otwak kodwa. Oyawre nyakwara Muga Jwang' en okinyi maber kendo marome chenro mar iendWeche kama wadhi bedo kod twak moro mokinyi makawuono marwake chenro ni en an Chris Owino. Okinyi makawuono wan kod mor mar bedo kod Mikai Rachael ma en achiel kuom jogo kata jotelo molap dhogi ndong' ne kar od chung' od bura ma Bondo e yiero maduong' mabiro. Migosi Rachael machiegni e Lolwe TV. Erokamano Chris kuom rwaka e chenro makawuono. Inyalo kawo thuolo ni mar muso nyikwara mogi Migosi Rachael ma Chris lose wiye to en ng'a to timo ang'o to en nyar kure. Erokamano nyikwara Muga Jwang' amuso duto okinyi makawuono noyawre uru. Kaka usewinjo ni luonga ni Rachael Adhiambo Omollo machisakwa kendo an achiel kuom jogo makoro oseyangre e pap mondo wane kaka wanyalo kelo dongruok ne pinywa masakwa kata ma Bondo constituency e higa mabiro. Apart from that, an achiel kuom jogo ma inyalo wachi ni nigi lony e yore mag dongruok kata governance be. Erokamano. Erokamano ahinya Migosi Rachael Omollo. Mana kaka isewinjeno, kawuono wadhi twak kod Migosi Rachael Omollo ma en achiel kuom jotelo molap dhogi ndong' ne od bura ma Bondo e yiero maduong' mabiro, kata kamano en jalony e weche mag dongruok kata governance expert. Rachael, kapok wachako, odiochieng' ma piny rugo wuok tich e jumani, Luo ne ochung' kod buok maduong' kaluwore kod tho mar Mama Sarah Obama ma en miyo ma osekelo dongruok mokalo e gwenge ma Kogelo e Siaya County kuom konyo nyithi kiye, mond liete kaachiel ne kedo ne ratiro mag joma mine e kaunti ma Siaya. Kaka in jatelo mawuok e kaunti ma Siaya, ere wach mane minyalo wacho e wi tho mar Mama Sarah Obama? En wach malit kendo mokelo kuyo e chunywa kaka oganda mar Luo, nikech wan duto wang'eyo gigo duto ma Mama Sarah Obama osetimonwa. Achiel kuomgi en mar gorruok ne nyithindo manyiri. Ineno ka en mama manyocha chung' motegno ahinya e weche mag somo, kendo noneno kaka onyalo konyo ogandawa mondo ji duto, especially joma e yo mar Alego, mondo oyud konyruok, mondo nyithindo bende oyud opportunity, especially manyirigo, kaka ginyalo somo mondo gilokre dhano e piny mabiro. Omiyo wan wawito mama motegno, wawito mama manyo nigi rieko, manye puonjowa kaka jomatindo wang'iye to waneno ni nitiere kaka wambe wanyalo dongo ma walok ogandawa ta mama manokodhi kata skul emoseneno ber somo. Koro wan wanene kaka an icon e pinywa. Omiyo nyaka wabed gi kuyo malit nikech wawito mama manye tayowa maber. Ere lessons mage ma jotelo ma wakeni ma ok Luo Nyanza nyalo somo kuom gigo mane Mama Sarah Obama otimo e kinde mane ongima? Mokwongo en kawo wach somo, nikech kizungu wacho ni somo has the greatest benefit or interest. Ineno ka oganda moko somo gin joma kata yore gi maber ok lure. Ineno ka jogo mosomo ndalo duto jidhirgi warango pachgi gitayo wa e yore mang'eny. To moloyo nyako mosomo en nyako manyalo kelo konyruok ne oganda. Iwacho ni nyako mosomo kata miyo mosomo, mano matine niya, ipuonjo oganda te. Kipuonjo ng'ama miyo, ipuonjo oganda te. To ni kipuonjo ng'ama dichuo, tipuonje mana en owuon. Ibo yudo ka seche duto mwatemo nyiso ji kata wawuotho, to wawacho negi ni especially sani, kineno kata kane Ministry mar Education wuoyo, tiwacho ni nyithindo manyiri mang'eny nomako ich, kendo ne gitimo penj ka gin e osiptal. To magi achiel kuom gik mane Mama Sarah Obama ne timo, ne fight. Owacho ni nyathi nyaka puonj maber, nyathi nyaka bed e skul. Koro mano puonj maler monego wakaw kata sani ma policies onego bed ni nie place through the Ministry of Education. Ma joma miyo nyithindo gi ich onego wane ni they are culpable and omakgi mondo nyithindo manyiri bende obed go opportunity mar somo mana kaka nyithindo machuo. Mano en puonj maber moloyo gimoro amora. To wambe nyaka wabedi kaka ne mama nyocha timo, nyaka wabed joma nyaka konyo ogandawa mondo ogandawa bende otimre nade odongre.
Ko kemesa mar iendWeche pod wakwan Nyasaye oket chuny ma masara Obama kama kwe. Ka wadhi nyime en ni e juma mokalo piny libamba ma Tanzania ne obedo kod ker mamiyo mokwongo mar piny Tanzania, Mikae ne obedo ker mokwongo mamiyo mar piny libamba ma Tanzania kaachiel kod pinje mag Afrika ma ugwe kod madiere. Ere wach minyalo wacho e wach makamano? Mokwongo yiena mondo ago mos makende ne oganda ma Tanzania kuom wito jatendgi, jatelo mane piny pod nigo gi geno, kendo ne en ng'ano mane waneno ni nyalo kelo ranyisi maber ne jotendwa makel dongruok ne pinjegi kalure gi kaka nyocho tayo oganda ma Tanzania. To kata kamano wan gi mor kaka joma miyo ni wan bende wayudo mama makoro telo nwa machiegni, kendo dhi bedo ranyisi maber ne joma miyo madwaro telo, ni kara telo kiluri maber kendo kitiyo n'oganda ni maber to jopiny nyalo bende timang'o bedo gi geno kuomi. Omiyo wan wang'iyo mama nikech wadwaro ni obed ranyisi maber ni pinje motelne gi joma mine inyalo ta maber. Ko kamano to yo mano donjo go to en yor tho mar oker margi, tok no donjo no yiere to mado nyis ranyisi maber mamiyo jo Tanzania bet ga idiera kendo gi yie ni ginyalo beto gi geno gi motegno kuom tiyo mar joma mine. Iparo ni oganda ma pacho kae ni thuolo kata ni ready mar yiero ker mamiyo e pacho kae yiero maduong' mabiro? Adier wan kaka society kata oganda ma Kenya pod wang'iyo ni telo nyaka mi ng'ama dichuo, kata wan wawegi pod waneno ni ok waromo gi okang' makama. To mano momiyo seche moko jomoko kuom osewuok oko mondo wagol stereotype kaka society be nenowa ni joma miyo gin joma jikon, joma miyo gin tijgi tij nyithindo, joma miyo ok nyal timo kama. Omiyo watemo kaka wanyalo. Ineno ka sani kata BBI ne wuoyo wach ni onego joma miyo omi opportunity mar telo. Omiyo sani taneno ka piny nyalo betie ni nigi geno ni kata ng'ama mama nyalo timang'o nyalo bet gi telo mbele ka. To ko kamano taneno ni onge mama mosewuok nodwa telo ne piny ma Kenya. Ta gombo kaka dhano ni made wayude kata kada nyalo bede nan anyalo to ng'ato mak bada mondo watimang'o mondo wawuothi mondo wakel konyruok ne piny. Nikech piny sani through BBI matine ni piny osechako yawo pache ni kata ng'ama miyo be nyalo telo nwa. Emomiyo gigi wuoye kuomgi kata through BBI. Sani oganda ma Kenya is ready. Emomiyo Mikae Rachael Omollo bende dhi chung' Bondo e yiero maduong' mabiro. Koro ka walose wach mar BBI. E juma mokalo komiti mar od bura mochung' ne weche chike, Justice Legal and Affairs Committee JLAC, osebedo ka bagni e chwalo bil mar BBI e nyim od bura. Kendo ne gikwayo jo od bura mondo migi thuolo mar twak ewi moko kuom pach oganda mane ochiwo ewi bil mar BBI. Gino mosekelo paro mathoth ni nitiere wach mopondo ewi bagni mar BBI makoro sani neno ayanga ne oganda. Erokamano, to gi pacha aneno ni onge gima osekethre. Nikech kizungu wacho ni it's a process. Matina ni nitie kiwango monego be ni time sani nitie gimitimo kama titimo kamae. Sani document noterne parliament mondo gibe giket gine kaka jopiny owuoye mondo ginbe gisome. To kineno e BBI giwacho ni gini ok nyal loke kata jopiny ok nyal timo kama. To nitiere gik moko ma kaka gin kaka joma nwayiero be gineno. Achiel kuomgi, for example, the constituencies issue. Gineno ni nitiere kaka gini onego timang'o, onego loki. Gi pachgi kaka jotelo mane wayiero. Omiyo kuoma aneno ni onge gima osekethre. En mana ni winjruok be nyalo betie. Be nitie opportunity mwanyalo dialogue again mondo wane niya kamoro kano ndiki to wane waparo ni kondike kama dikelang'o, dikel ber moloyo kaka nitie. Kamano to waduto wang'eyo ni gima osendike BBI iwacho ni mae gimoa kuom jopiny ok onego timang'o, ok onego loki. En mana temo ni be nitiere opportunity
Manywa nyalo loko gik moneno kok ber ahinya. Ondigi gibeyo lakini ok giber ahinya. Ka wang'iyo katiba ma pacho kae, the Constitution of 2010, oketo lai makare kaka oganda nyalo loko pend chike ma pacho kae. Wan kod Parliamentary Initiative kod Popular Initiative. Popular Initiative mano chenro mar loko pend chike kowuok oko mar od bura. Ochakre oko mar od bura. Yes. To chik lero ni ka chik iloko kod Parliamentary Initiative, jo od bura onge kod teko moramora mar loko kata koma. Iwacho ni seche moko jo od bura gi dwaro loko kuonde maricho kata contentious issues. To chik okomi gi thuolo kata teko mar timo makamano. Iparo ni ma en ranyisi mane ne oganda magidhi loso ni pend chike ni. King'iyo kaka wach mar BBI nochakre gi kama kuro chope. To ineno ni asing'iyo kaka constitution marwa bende wacho gimomiyo constituency ma kamae after 10 years onego bed ni pogo. Kosechopo ni oganda makanyo kata jomodak kanyo kuro chopo about 130 people or voters in a constituency. Kuro onego bed ni pogo. Kuro maga achiel kuom mano bed identified. To gineno ni seche moko kwatimo kamano to nitie concentration and focus madhi betie oganda achiel. Joge madhi yudo ber moloyo jomoko. Tadiera kaka isewacho constitution, it is very clear. Ni gima jopiny ema timo. Jopiny has the supreme authority over the constitution. Maka giwacho ni waneno ni walu kamae. Pognwa gini mondo lokse kama. Mano e gima onego bed ni timo. To seche moko bende kata seche mutimo kamano, jomoko be hinyre. Ineno. To nikech jomoko hinyre mango bede paro ni bende nitiere windo moro matin. Mwadwa wawuoye kendo gi jopiny mowach niya, kiwinjo kaka giwuoyo to giwacho ni waneno ni watim kama monde kwa dhi e referendum. Matini the still an opportunity mar jopiny wacho niya, gini ok wadware kamae. Koro penjo mara en kama. Ka opo ni jok manoloso chike, the drafters of 2010 constitution, ne oneno ni jo od bura onge kod teko moramora mar timo lokruok ne pend chik ma okel kod popular initiative kata jopiny. Ere haja mar tere ni jo od bura kendo twagie ka role margi en inconsequential. It is true role margi is ok nyal kelo lokruok mang'eny ne gima oganda wacho. To seche moko bende wan gi paro kaka dhano. Ineno kiwacho ni it's a consultative affair. Matini na winjo in awinji adhi kacha winjo. Ok ng'ata mani Kenya kae no wuoyo e wach BBI. Nitie jok mano odhi ochiwo opinion magi, nitie jomoko mabende sano no ng'ado oko. Tiyudo ni ng'ato wacho ni gini okele kakundike ni. To waneno kama. Bende nitiere kaka through you wanyalo dok ne jopiny. Emomiyo giwacho ni ya, kuwase wacho mwado wache parliament gi. Bende nitie kaka wanyalo dok ne jopiny. Mondo wanyisgi ni waparo kama. Ok giwacho ni mwawacho ni e kaka odhi. To nitie migao moko e BBI bende. Makaki se wacho ni mago itimo within the parliament. Asitero ne president to go etik. Ni mae oketo sahihi mare to wacho ni magi to koro tinanade. Magi to koro beyo. Omiyo an kaka nene aparo ni nitiere thuolo makanyalo yudre. To mondo ging'i weche magidwaro giparo kaka dhano ni nyalo losi. Mondo ginyiswa ni magi iloso kama jopiny oyie. Jolony mag siasa mapacho kae moko kuom gin bagni masani kuro neno e wach mar BBI kotelne kod komiti mar loso pend chike mano jelak. Seche moko ikelo kod pogrok mar paro magiwacho ni ni kind Ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga. Paro mari wach makama. Ok apar ka nitiere wach moro mopogre e kind Ker gi jatendwa People's President Raila Omollo Odinga. Onge achiel kuom gi mosebiro mowacho ma wawinjo kawacho ni an aparo kama. Ndalo duto gin joma wuok oko mondo ji otimang'o mondo ji oyie BBI. To ka dwaro margi mondo ji oyie BBI kako ndikeno. To magi be ji ma jopiny moyiero. Gibe gin gi jogi magi represent. Machiel kuom gibe nokowuoyo e BBI. Emomiyo giparo ni mano opportunity margi.
mondo gitim ang'o, gikel lokruok e wechego. But kaka en to onge mibadhi moro e kind jotendwa ariyogi in regards to BBI. Inyalo singore Nyakwara Mogi maneni sani in kaka jatelo machiegni kod jodito mag ODM kod ogai mar ODM Raila Odinga ni onge pogruok mar paro e kind Ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga e seche mwaloso kodini moloyo weche mag siasa kaachiel kod yiero maduong' mabiro. Jotendwa ariyogi osebedo kanuoyonwa ndalo duto ni sani gimaduong' negi moloyo en ni mondo wakaw BBI wakawe kaka girwa manyalo kelonwa dongruok. Sani ok en siasa mar 2022. Nikech gik mwatimo sani gimanie BBI gi ema bomiyo wa thuolo mar timo yiero mabiro e yo maler. Omiyo kwachako riwo yiero gi tim masani mar BBI, emomiyo giwacho niya, sani ok en sach siasa, mondo wakaw gini waket policies magwa mabotayowa. Ok inyal nyaka ichak gi chike mabokonyi e yiero mabiro. Kuom dakika achiel kende, jolony e weche mag chike to moloyo kotelgi kod jakom duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC Wafula Chebukati kinde mane odhi nyim komiti mar od bura mochung'ne loso pen chike ma pacho kae mano JLAC, ne owacho ni mana duol mar IEBC kende ema omi teko kod katiba mar chuogo ute od bura manyien, mano creation of new constituencies. Iparo ni jogo mane ondiko bill mar BBI ne odhi ataro kod pend chike ma pacho kae ewi chuogo kata golo paro ni ochuog constituencies manyien maromo 70 ma ok gikawo paro mar IEBC ma omi teko mar timo wach makamano. Jowa mane tayowa e yor BBI ne gin joma ne kawo pach jopiny to ndiko kete pepa. Tachiel kuom pach jopiny ne giyudo ni jopiny kama kamae wacho niya wadwaro constituency. Ka gidhi ka jogi wacho ni wakawo constituency. Ok giwacho ni mae tijwa. Wane mwakawa pogo ji constituency. Gine gindiko dwaro mag jopiny. Onge ng'ama osekawo telo mar IEBC momajo IEBC ni koro wane mawang' ni wadwa timo wadwa chako loso. Doge gisemiyo regions, for example giwacho ni Central Kenya yudo constituencies akian maromo 16, Nairobi 16, Homa Bay achiel, Siaya achiel. Doge gisepogo ute od bura men against the 2010 constitution. Emomiya wacho seche miwuotho mondo jopiny omi pachgi. To ng'ato idhi Siaya for example to ginyisi na Lego Usonga sani nigi voters 132,000. Mano matin ni ohingo threshold ma constitution wacho. Jo Alego ywak ni mondo migi ang'o constituency. Jo Natike ywak ni mondo migi constituency. Jo Ndhiwa ywak ni mondo migi constituency. To jomoko bende ywak kamina ni agombo telo. To nitiere mibadhi moko mamiyo wa ok wanyal wuok ayanga mondo watel nikech waluoro achiel ariyo adek moko. Gigi duto indiko piny. Kas giwacho na wuotho. To mawinjira ahinya en ni joma kama kwayo ni mondo tim ang'o umigi constituency moro. Ok apar ka nitie richo ne task force ndiko gima jopiny okwayo. Okay, kaluwore kod jogo mane to moloyo gai mar ODM Raila Odinga kod Ker Uhuru Kenyatta ne gin kod geno ni kochopo dwe mar 6 higani to bill mar BBI idhi tere ombulu mar paro ne jopiny. Kata kamano time frame no ok nyal chopo nikech nitie wedo BBI e nyim doho cases mapok ong'adi. Bende pod in kod geno ni idhi bago ombulu mar paro ewi BBI kochopo dwe mar 6 higani kaka ne upange chon. BBI is a popular initiative. Matina ni jopiny ema kwayo. Onge kaka ng'ato nyalo dhi e court wacho ni an gima jopiny dwaro. Procedure no kolu maler. Ne giwacho ni procedure kolu nekech nochakre gi ji ariyo kata ji achiel. Tiyudo ni ne gin gi gima nwaluongo ni 9 points ang'o? 9 points agenda. To kakori ng'iyo BBI masani, 9 points agenda are no longer there. Omiyo this thing has now been owned gi jopiny. En gima jopiny ema koro wuoye.
gima ne ker gosiepne ma jatendwa Raila Amollo Odinga nondikonwa koro jopiny noweyo koro mae jopiny nokawo kamargi ne giwuoyo kendo ne giwacho ni magi gik mwadwaro nwatim. Ka watieko aneno ka directors mag ng'isa ni saoni koro wadhi mapiyo we koro walose riwruok mag siasa kata political realignments mosechako timre pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. E juma mokalo duond buche mag ANC kotelnegi kod Musalia Mudavadi, Wiper kotelnegi kod Kalonzo Musyoka, Ford Kenya kotelnegi kod Moses Wetangula kod KANU motelnegi kod Gideon Moi ne olando ni giloso riwruok mar siasa mideno ni One Kenya Alliance kendo ne gisingo ni riwruok mar siasa ni dhi yiengo tunge Kenya mangima. Iparo ni One Kenya Alliance ni kod gigo madwarore mar yombo kata mar kawo kom ker e yiero maduong' mabiro? Kizungu wacho ni dreams are valid, nyarwa manyaseme no wacho kamano. Omiyo ng'ato ka ng'ato nyalo nindo mapar ni kinya nyalo bet president or kinya nyalo bet gima kama kalure gi gini katimo. Omiyo One Kenya Alliance ma jomoko nyodendo ni Serelak Alliance kata Losers Alliance osemigi nyinge mang'eny. Tok migi nyinge mang'eny nikech ji ochagi or nitie kaka ji ng'iyo gi mopogre. En nikech ndalo duto jotelo motelo ne One Kenya Alliance kineno gi to waluongo gi Kenya ka ni tribal leaders. Nikech chama gi gin chama mar jothurgi. King'iyo Musalia Mudavadi Maramani, king'iyo Wiper, jatendwa Kalonzo Musyoka, king'iyo Ford Kenya, tiyudo ni Amani kata for example, from the chairman, jatelo nyaka piny, gin joduto gin waluche. To ng'ani nyisi ni koro ananyalo bet jatendu. Charity begins at home. Kizungu wacho kamano. Matiende ni nyaka waneni kaka national leader. Mondo wami telo kata wakonyi wagoi lwedo e gimi gombo timo nikech waneni kamano. Ko kamano to sani kaka gitelo no magimakre waneno gi kaka ng'ani loso ni an kapo na yudo telo to joluye mankara no chalni no benefit. Ka Mudava ilo Kalonzo yudo telo matiende ni jo Machakos gini wakambe madhicho emadhi yudo konyruok nikech ginere kaka I'm a kingpin in my region. Not national leaders. They again national leaders matini kata party gi will have a national outlook. Mamiyo kata jibe bet gadiera ni jogi gin joma gore ne jopiny emomiyo okawo ng'ato from Masabit owacho ni mai mamondo bed share mara. Okawo ng'ato ago Kwale oketo ni mai manyaka bed secretary mara. Nikech gidwa winjo weche e tunge piny duto. Ma from where you sit, okine ka One Kenya Alliance dhi yombo yiero maduong' mabiro. To bende mana kapo kata mana kuonde magichung'e kata gikawata 100% or even 50% is a nightmare for them. Omiyo yiero iwacho ni nyakibed ng'ama dhano luwo. Kata ka jothuruge mok nyal luwi. Iyudo ka ng'ato wakoni dhi chung' Ukambani to chama neno iyudo kata niya jomoko bende pod timang'o pod goyo e thurgi kanyo moloyo. Jolony mag siasa wacho ni moko kuom jodito e piny owacho mar Jubilee mawuok e gwenge mag Kenya Masawa mano Central Kenya Region dwaro ni Ker Uhuru Kenyatta osir lwedo Musalia Mudavadi kod Gideon Moi e laro kom ker yiero mabiro. Manyiso ni One Kenya Alliance jolony mag siasa neno ka riwruok mar siasa ma ichwalo kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jotelo mawuok e Central Kenya. Don't you think nima dhimiyogi teko nikech gidhi bedo supported? Ndalo mane igolo jatendwa mane waluoro kendo nwageno noluongo ni chama cha Moi. Ndalo mane igole ne pod en gi deep state. Ene mane okawo gik moko duto kaka mare kendo ene mane command. To seche moko chopo ma jopiny koro nigi telo moloyo kata deep state. Jopiny nigi telo moloyo kata sirikal mani kanyo sechego. Koro mano ok nyal miyo waluoro ka joma ok nie one state, one Serelak Alliance. Mos nyingi uya wilgo nikech gisebet nyinge mang'eny. One Kenya Alliance. One Kenya Alliance. Yes. Mano ok nyal miyo waluoro.
nikech joma nigi teko gin jopiny. King'iyo kata Central, nyocha ji nigi luoro ni dipo ni joma ng'eny gi jotendgi mang'eny oluwo jalup ker. Omiyo ka gitemo kata donjo, but mano ok nyal miyo waluor nikech gitemo, ok ni giseyudo support. Ka watieko to jalup ker William Ruto ma iloso kuomeno e chak jumani kane oloso kod achiel kuom nyakalondo ma pacho kae, ne olero ni en thuolo mar tiyo kod ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. In kaka jatelo kendo jadito mar ODM, iparo ang'o e wi riwruok mar Ruto kod Raila motelo ne yiero maduong' mabiro? Onyalore, is it possible? Bo medo betie mbele kae kwa chiegni chopo election. Tang'o mamiyo riwruok dhi betie kata gi jok moko mane ok par, jopiny paro ni nyalo riwre. Achiel kuomgi betie ni idea mar party ni gi idea mara dwarado kamoro. Jalup ker wacho ni ochung' ne gimiluongo ni Hustlers Nation. Hustlers gin jopiny matiyo. En mano gitiye kiwango mar ofis. To jatendwa ma president mar jopiny waluongo ni moluor Raila Omollo Odinga osegore ne pinywa ni mondo jopiny oyud kaka nyalo timo, nyalo konyre. En mana ni ok noluongo wa ni hustlers, mane pogruok. Koro yudo ni nitiere gik moko mwarade kaka paro. Nikech wadwaro dongruok mar jopiny, ebo dwaro dongruok mar jopiny. Mar ariyo, iyudo ni ng'ani wacho ni jalup ker wacho ni an kaka jalup ker ok adwar party mara kaka Mkalenjin. Adwaro party ma is inclusive. Party with a national outlook. Omiyo an adwaro ni jaluo obede yeka, adwaro ni Mkambo obede yeka, adwaro ni dhoudi mopogro obede yeka. To king'iyo party wa motel ne gi mwaluoro Raila Omollo Odinga, en party trials ma ng'eny gi nie yeka. Matin nitiere yore mwarado mang'eny. Emomiyo kanyal wacho ni onge kaka ok wanyal tiyo. To tiyo mwanyalo nyaka wabede ni wan gi paro moriworwa. To ok wanyal tiyo gi joma pachgi opogre gi marwa kaka party. Poni Raila oriwore kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro, bogidhi e yiero en tim achiel. To Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula kod Gideon Moi oyudo support kata osir lwedo kod deep state kod jogo ombulu mawuok e Kenya madiere. Iparo ni riwruok mar Raila kod Ruto nyalo yombe kom ker mabiro, kom seconds 30 kende? That will be a walkover. Mano matine ni en yiero moredi wang'eyo president marwa. Kata kapok wadhi e ballot. Ang'o momiyo wacho kamano? Nikech jatendwa Raila Omollo Odinga gi jalup ker waduto wang'eyo kaka jogi gin joma ong'eyo mobilize, gin joma ong'eyo wuoyo gi jopiny, gin joma nigi jopiny at heart. Emomiyo jopiny ang' olugi, emomiyo yiero wang' obed mayot ne jomoko gieki. To koponi Raila oriwore kod ker Uhuru Kenyatta, koponi Raila oriwore kod jalup ker William Ruto e yiero no, ng'ano madhi bedo jalup ker to ng'ano madhi bedo ker? Nikech jalup ker William Ruto dak bed jalup ker more than 2 terms kaluwore kod katiba ma pacho kae. Wan kaka ODM wang'eyo ni de morwa ka jatendwa baba emoting'onwa bandera. To kaluwore gi chik, constitution wacho ni kanisebet prime minister ok inyal bet prime minister kendo. Kanisebet jalup ker ok inyal bet jalup ker kendo. To yudo ni BBI ka dhi kalo to koro wan gi migape mopogre mwanyalo pogo. Kata jalup ker beta prime minister nikech ne pok obet. To pod watero Kenya mbele nikech tendgi ok ni an idhi miyo lemo mane. Tendgi en ni wanyalo kelo dongruok nade. To kadwa kelo dongruok, dabed kata kae ma pod akel dongruok. Emomiyo aneno ka pod nikech baba nyalo bet president, jalup ker nyalo bet prime minister, in my view. Mano pach mikae Rachael Omollo. Rachael, kawatieko, ere wach mane kata ote mogik minyalo wego nyakwara mogik kuom seconds 30 kende? Erokamano
de morna kaka othuolo ni monda kwanyi kwa Ramogi ni sani en seche ma piny nyaka obed jomotang' nikech tuo manitie ni. Tuo ni en tuo mwaboda godo. Waneno konego ji, onego jotendwa, osenego jomwang'eyo. To koro kokel chike mondo walu. Gin chike makonyowa. Nikech kingima eka didhi e tich. Kingima eka dilos gigi. Seche ma in osiptal onge gima inyalo loso. Omiyo akwayo ni luokuru lwetu kaka wachi. Keep distance kaka wachi. Kaura bwag rombe mondo rwaki seche duto. Nikech wan kaka jotelo ok dwa tel ne jomosepo. Nyaka ngwatel ne mana joma ngima. Omiyo gima dimi ibed mangima no e gima dimora. To mar ariyo, seche gieki ma nyithindo ni dalani, especially nyithindo manyiri. Nikech an ng'ano moher education. Wakaw thuolo kaka jonyuol mondo wane nyithindwa gi gin kuonde mage. Ok ni ka chopo kendo kidhi tim penj kendo January ka to kendo ni nyithindo kendo ni hospital ni dhi nyuol. Omiyo gik moko ariyo gi wakawuru kaka jukumu magwa manyalo miyo wadongruok. Nikech ang' idong Kenya ka e kingima. To nyathini ni bende bokima na masira komedi load ka okiti. Nonyuolo ni nyathi okelo ni ot. Omiyo nyaka wakaw responsibility kaka marwa mondo wata families wa mabeyo, mondo wapuonji kata kineno nyathi moko rwako mask, nyiseno ne girwak mask. Kineno ng'ato donjo ot koko luoko lwete, migi pi mondo giloki. Nikech mano being a responsible citizen. To mane madakwanyi kwa Ramogi duto te ni mondo wakaw moloyo chik momiwa gi Ministry of Health gi directive mane kero kelo mondo walugi kik waneni gigi miyo wa ok wayud kaka wakonyre ahinya. Nikech ang' yud mana kikonyri kingima. We take that opportunity and run away with it. Paro motegno ma uo kuom Rachael Omollo mowatwa kod odiochieng' ma kawuono. Rachael Omollo dhi laro kom od bura ma Bondo e yiero maduong' mabiro. Rachael, erokamano kuom kawo thuolo mari kendo biro kod twak kod Lolwe TV. Erokamano.